e chendoni mar rameny piny. Nyinga Lydia Okeyo machiegni. Ji 10 owito ngimagi, ji 11 owito ngimagi e masira makoch mar apaya gwenge ma Othoo e apaya ma Kisumu kadhi Nairobi kinde ma ji 39 dhi nyime gi yudo thieth bang' yudo hinyruok e masira ma kamano. Kaluwore gi ripot mar obila, ji 11 mane owito ngimagi kanyo oting'o mine 2, chwo 8 kod rawera 1 ka ji 39 manoyudo hinyruok to dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma Ahero e sub-county ma Kisumu kod kar thieth maduong' e county ma Kisumu mar Ramogi Odinga Referral. Sharon Ong'ao chakono ripod ni heyo machal kodma. En masira mar apaya manotimore kar saa 8:30 otieno. Masira no noriwo nyamburko aina mar bas mawuok e kambi mar Super Metro namba mar andika KDG 188H manowuok e piny Burundi kochomo Nairobi. Mabende norado wangi lori namba mar andika KBX 354V manoting'o chele manoriko chomo Kisumu. Kaluwore gi lipod obila, ji 11 manowito ngimagi kanyo oting'o mine 2, chwo 8 gi rawera 1. Jowuoth 39 manoyudo hinyruok makoni kod kocha noring godo e od thieth ma Ahero sub-county, ka moko noring godo e od thieth ma Ramogi Odinga Referral. Lipod obila bende yango ni kwan jowuoth manoidho bas kaachiel gi mane nitiere e lorino ok ong'ere. Derep bas kaachiel gi derep lorino gin moko kuom jowuoth mane otho kanyo. Jatend weche thieth ma apoya e kar thieth ma Ramogi oyango ni ji 17 osechwal kowuok e kar thieth ma Ahero sub-county, kendo lero ni kwan makamano pod medore. Okinyi ma kawuono wayudo jogo mohinyore ajali ma barabara, waseyudo ji 17. Jomoko kuomgi nigi injuries matindo itwang'ogi to gidhi dala, to moko was stabilize. 3 kuomgi nigi severe head injuries which mapod wa investigate to pod wa stabilize gi. Jowuoth mane otony masira no wacho ni nyamburko no ne riembo e ng'we airititi. Kwa tunatoka Jinja na gala Super Metro hapo njiani, sijui ni sehemu gani maana somo mwenyeji. Na hivyo dereva tangia alipokuwa tunatoka hivi tulicheleweshwa pale kwenye mpaka ule tunaambiwa kukaguliwa. Kwa hiyo alipotoka hapo kama alikuwa analipia ule muda uliopotea pale mpakani. Tembea kwa kasi sana hivyo overtake. Ndio hivyo muda usiku watu wengi walikuwa wamelala. Sasa wenyewe tulikuwa active like so sana. Tukashangaa tu hiyo yani vurugu hivyo, tumegongana hilo gari la mchele, watu wamerukaruka hivyo. Ndio wengine hivyo wameenda, wengine uwezo wa Mungu tumeokoka. Sisi tukitoka pale Uganda tumekuja kwa basi la Sapamento. Tukifika pale bisi zikikutana tumegongana, wengine walikufa. They took us to a small hospital. I don't know the name. From there they said that no medical. Then they transferred to this big hospital. Thoth jowuoth mane otho kaachiel gi mago mane oyudo hinyruok makoni kod kocha ne wuok e piny libamba ma Uganda gi Burundi. Ringre joma owito ngimagi e masira makochno okane kar kano ringre ma Ahero sub-county hospital, ka nyamburko mane okelo masira no oywa nyaka e tesend obila ma Ahero. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha